Kodhi weche mag arita kwe en ni onge gige lweny moseduoki lwet piny owacho kuwuok e gwenge ma arita kwe oserochore nyandwat mar Hoho mar Okak. Ma kata bed ni thuolo mane piny owacho chiwo ne joma ni kod gige lweny go e tok chik mondo chwalgi e lwet apisas mag piny owacho serumo. Kaka George Bati leronwa, kata bedo ni jolweny osechako donjo e gwengego, jodak pod dar e mier kaluwore kod luoro ni nyalo monjgi gi jomaundu ma gikoni opondo e gode. E gwenge ma arita oserochore kaluwore kod jomaundu masando jopiny kendo lal kod jamgi. Nyamburko mag jolweny medo donjo ka obila ma kich aluorore, ranyisi ni singo mar piny owacho mar rakruok kod jomaundu go ma pachgi galagala koro chopo kare. Kata obedo ni singo mar piny owacho en neno ni jopiny oyudo arita makare, jopiny onogo to chunygi dang'ni kendo gidar ka giweyo mier gundni. Nyithindo bende kecho bembo kaluwore kod luoro ni jomaundu go nyalo monjogi. Kwayo gi maduong' en mondo piny owacho manynegie kaka ginyalo yudo chiemo. Tunatoka Seretion, tumehamia hapa Lumulel, hatuna chakula, watoto hawajaenda shule, hata wamama wajawazito wanalala msituni, hata mwingine alijisalia kwa msituni. Jodak go nyiso piny owacho mondo jiwa pedha e bunge kod gode magikoni arife ma jomaundu ma pachgi galagala go nyalo bet ni oponde. Tunasema tu tunaona kibarua lakini kibarua haingii msituni. Sini mtu anakaa mlima tu kama hapa. Hata siku nyingine tulikuja kufanya kamba na hapa tuliishi shule. Alafu alitoa sisi kwa hii shule kwa lazima. Na ikachukuliwa hii maboma yote mali. Na tukafukuzwa kabisa. Bandit iko kwa milima Ovuletu, hii milima ya Karkarun, Tandar, Ngelecha, Loromoru, Ramacha, bandit imejaa. Kaluwore kod kit gige lweny ma jodak Masinoni wacho ni jomaundu go nigo, ginyiso piny owacho ni mondo migirakre yo makare kod jomaundu go, nyaka giti kod yor lony manyasani kendo mago mani malo e ya pedhano. Hata wakituma hiyo wanajeshi, tunaona hawatatoboa huko, labda watumie vitu kama ndege ama nini. Sababu hii wakora ni hatari sana. Wanaingia msituni, hii msitu inaweza kuwa hata hapa saa hizi. Anaweza kuwa anatuona saa hizi. Sasa kilichoko serikali watumie mbinu yeyote watoe hii jambazi. E kinde ni makoro thuolo manome jodak mani kod bunde tok chik mondo duogi lwet piny owacho koro rumo. County Commissioner ma Samburu Abdirizak Jaldesa ma oloso gi reporter maru e yor simu olero ni nyaka sani onge ng'ata mani kod gige lweny machiko kopuodho moseduoko gige lweny go e lwet piny owacho. Penjo koro en ni ma dibed ni en ranyisi ni jomaundu go oikore marakore kod jolweny gi obila ma piny owacho oro e gwenge makono. George Bati, Ramogi TV. Ramogi kotenore kod report ma George Bati no wach ma bende chopo no gi lakseche